Kamachelo eni achiel kuom kembe mano miyo rak mano mar kelo mauta pachoka kod migawo mar teko mong'ere kaka Oryx Energies koro okwedo okang' mano mar sirkal ng'ado oko rak margi ka giwacho ni ne gikelo mauta kaluwore gi kwayo mar migawo mar teko. E nyim komiti mar od bura mar Senate mano mar teko, kambi mar Oryx oyango ni mauta mane gikelo ne en kwayo mano mar sirkal. Omiyo sirkal nyaka koro kaw ting' mano mar katewi ng'ado oko winjruok makamano. Luoro nitiere ni oganda jo Kenya ema nyalo dhi ting'o kata kawo ting' mano mar chulo lal makamano maromo siling bilion 12. Chris Owino nigi ler mathoth. E nyim komiti mar od bura mar Senate mochung' ne weche mag teko, kambi mar Oryx Energies osoko wang' migawo mar teko kuom ng'ado oko rak margi mar kelo mauta pacho kae. Director mar Oryx Angeline Mangi wacho ni migawo mar teko kokale oboke mar tarik 19 dwe mar adek higani ne okwayogi mondo gikel mauta pacho kae maromo metric tons 60. Was communicated directly to me as the managing director of Oryx Energies from the official email account of the principal secretary for the State Department of Petroleum in the Ministry of Energy and Petroleum. Kata kamano, migawo mar teko bang'e ne ondikonegi kayango okang' mar ng'ado oko winjruok makamano. Mangi wacho ni eseche mane giyudo oboke mar ng'ado oko chenro mar kelo mauta pacho kae, meli moting'o mauta mar migawo mar teko ne osechopo e dho wath mar Mombasa. In the letter of acceptance that we got from the ministry confirmed the acceptance of 60,000 metric tons of PMS with a delivery window from 5th to 7th April. The shipment was already en route for delivery to the port of Mombasa when the ministry cancelled. Kambi mar Oryx Energies okawo chung' motegno ni gin ne giluwo winjruok margi kod migawo mar teko, omiyo piny owacho nyaka kaw ting' ewi mauta mane gikelo pacho kae kaluwore kod winjruok makamano. We acted in reasonable and good faith on a formal written invitation from the competent authority. Kaluwore kod okang' makamano, kambi mar Oryx Energies dhi yudo lal mar bilion 16 osigo ma jo Kenya nenore dhi ting'o kokalo e nengo mar mauta. Pod ok oyangore ka ting' makamano sirkal dhi keto ne jo Kenya e nengo manyien mar mauta madhi chakore chieng' tich adek jumani. We also note that by the time of the cancellation of our deliveries by the ministry, a binding contractual arrangement had been established through the exchange of formal written correspondence between ourselves and the ministry, and we had already committed significant operational resources in anticipation of performance of our contract. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.